Kamora marama intiere janeno mar Lolwe TV an kod geno ni midhiambo mari mar sabato dhie yor nero makare arwakini machiegni chenro en Ngima Mwandu kama en chenro mabende watwa kod lakteche gi jolony mopogore opogore magweko mag tuoche mabende chando ngima dhano. Midhiambo makawuono an kod daktari studio kar kaendi mwadwa twak godo wi tuo mar Celebral Palsy mabende chando jomatindo sana e pacho kaendi gi seche gieki aweyo ne thuolo mondo wachnwa nyinge kamotie kata wange ka ben daktari adiera harwakini machiegni daktari. Erokamano nyadende Lorin aduoko erokamano kuom luonga kawuono kendo mondo atwak kod jokanyanam. Tuo ma kawuono wadwa wacho en tuo mar Cerebral Palsy to kapok awache daher mondo afulra maber ne jopiny kama wabete kawuono. Nyinga iluongo ni Morris Odhiambo Jowi, atiye hospital miluongo ni Kisumu County Referral Hospital ma fall under Kisumu County Government. Department matiye atiye department mar Psychiatry and Mental Health manyiso ni wadil gi weche ma obwongo gi tuoche mopogore opogore modhi korka obwongo. Erokamano. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV wan kod daktari Morris Odhiambo Ojowi. Wadwa twak godo wi Celebral Palsy kendo wang'iyo kaka iyude, kaka inyal konye, kabe inyal thiedhe kod paro maliw kata advice ma bende obiro chiwo ne jonyuol mani kod nyithindo mani kod tuo nieri. An madwa tayo chini nieri nyinga Lorin Manyala elo Ruth Ochungo machiegni. Erokamano nyadendi Ruth Manyala. Duoko ni erokamano kuom luonga kendo kawuono mondo atwak gi jokanyanam. Mokwongo daher mondo awach ne jodalawa ni tuo mar Cerebral Palsy ni oti en gi tuo ma sana en obwongo. To ok wanyal wacho ni en tuo mar obwongo kende nikech omako kuonde mopogore opogore kendo iyudo ni ochakore early age, ochakore igni by dweche adek ichako ng'eyo ni tuo ni nyathi nyalo bet kode. Kamano jodalawa. Erokamano ahinya. Kapok wachopo kata mana ranyisi ma wang'ego ni koro nyathi nyalo bedo kod tuo nieri. Gin ang'o gini makelo tuo mar Cerebral Palsy? Erokamano. Tuo mar Cerebral Palsy wayudo ni yudore sana ka mama ok dhi e klinik maber nikech odil gobwongo to nitie seche ma mama odhi konyore to wi nyathi odiore seche monego bed ni okonyore kata ok onyuol nyathi e sama kare. Wayudo ni sana nyithindo ma bende bedo gi tuo ni gin nyithindo ma waluongo ni low birth weight, nyithindo monyuol gi kilo man piny. Machielo wayudo ni seche ma mama odhi konyore to ka jolony ok konye malong'o, wacho ni ok ochole maber, en bende ok oluwo chike nikech sanyuol en mama gi daktari kata sister. To seche ma ok odiyo kata bamne tiyudo ni koro nyathicha obwongo ne ok yud oxygen muya maber. Koro wabed gi gima iluongo ni hypoxia. To hypoxia ni nyiso ni oxygen koro ok odonjo obwongo maber. Koro nyathini bet gima iluongo ni garbage nikech obwongo mwayudo ni en engine mar dhano. Kendo wawacho gi dhowa ni obwongo e dhano. Koro mano timore kamano. Koro wachak wayudo ni seche ma mama odhi e klinik gigi te ipuonje ma seche go ochako klinik, nitie yedhe mimiye, nitie sindene michuoye ma obed gi gima iluongo ni individual birth plan. Odwa ni mondo onyuol kanye, oikore otimo chenro mare mar konyruok e hospital. Mani gima omiyo awacho ni wan kaka Kisumu County Government sani wadwa ni wabed gi 100% delivery e osiptende mondo gik makamagi kik bedi. Daktari nyalo nyisowa ni tuo mar Cerebral Palsy ni ang'o gini makele? Erokamano maduong' kuom penjono. Ng'eyo ni jowinjo marwa gi joneno magwa ne digomb mondo gipenja penjono. To daher mondo awach ni sana gima kelo tuo ni gin gik moko adek. Mokwongo, ka nyathi onyuol ka ndalogi pok oromo, nitie chances no nyalo yudo that condition nikech wayudo ni sechego obwongo pok odongo maber. Nyithindo ma bende nyuolo gi kilo matin mapiny 1.5 and below
be nigi chances mar bedo gi condition kailano. Mar adek, mana kaka nawacho ne joka nyanam ni dwaher mondo mine sasa mama moyudo nogamo remo ochak dhi klinik e wang' sa. Gimomiyo ochako dhi klinik ni nitie ber mang'eny monyalo yudo seche ma odhi klinik. Achiel kuom ber en ni nyathini biro dongo e yo maber. To ka nyathini odongo e yo maber, to biro nyuole ka nyathi ma long'o kendo nyathi maber. To wayudo ni mine moko dhi klinik, chances nitie ni ginyalo yudo shida kailagi. To ka ng'ato bende ok odhi klinik, ting'e ni ng'ani sana sana dhi nyuol dala. To seche monyuol dala, to okago nyamreche, lakini wan kaka Kisumu County Government kata the national government wadwa ni sani there should be nyaka bedi ni mine temo mako ich, mine tema pek odhi klinik kendo nyuole e osiptal. Gimomiyo wadwa ni ginyuole e osiptal en ni mondo tuoche kailagi kaka cerebral palsy kik nyithindwa yudi, nikech nyathi ma nigi cerebral palsy joka nyanam en nyathi ma tije tek. Koro ka mama owuotho maber e klinik modhi onyuol, chances dok piny mar yudo cerebral palsy. To at the same time mama nyalo wuotho e klinik to ka chopo dakika mogik ma koro iwacho ni iye gowo, koro odhi konyore. To ok odhi okonyore, odhi kama chielo, onyalo bet gi shida ni nikech samoro kumodhieno jogo onge rapim kata rameny manyiso ni nyathini nyalo kalo e yo mar nyodo mondo nyuole. To ka mama bende odhi e osiptal e wang' sa, mano ber kabisa. Lakini e osiptal ka i maternity ka bende nitie factors manyaka bende ni wang'i. Achiel kuomgi, mama gi daktari mobiro konye kata sister mobiro konye kata midwife, cooperation nyaka bed from both sides. Gimomiyo wacho ma seche ma nyathi koro dwa wuok, to ka mama ok obet cooperative gi dakteche, tiyudo ni nyathini mama nyalo diyo gi bamne mawuogi ka koro oxygen supply, oxygen iluongo nang' dhuluo, muya madwarore mondo donje obwongo ok odonjo maber. Koro wayudo ni at that time wabet gi nyathini bet gi gimiluongo ni brain damage. To ka brain obedo damage, brain obwongo en e dhano kendo obwongo ema control gimoro amora. Mano chances are ni nyathini nyalo bedo gi cerebral palsy kata ka oxygen obet matin. To machielo bende mama nyalo bet nowuotho kaka dwarore, modhi e klinik motimo gimoro amora, to kochopo e osiptal to samoro yudo ni yore mar nyodo ok nyal, nyathiche duong' moingo yorno. Koro wan kaka lakteche watimo immediate intervention. One of the immediate intervention gimwatimo ka wayudo ni nyathini ok nyal kalo, mondo kik nyathini bed gi shida moko mwawacho kaka brain damage go, watere cesarean section. Koro ka daktari bende odeko ma nyathini by the time itere theater to oxygen nosebedo interfered with, nyathini be pod nyalo bet ki cerebral palsy. Kamano ahinya. Kopogore kod mago misenyisowa, mise explain kanyo maber, bende nitiere kaka stroke bende nyalo miyo ng'ato bedo gi tuo ni mar cerebral palsy? Erokamano nyadendi Lorin. Stroke wayudo ni ikelo sana sana ka blood pressure dhi malo. To cerebral palsy mana kaka nasewacho cha. Koro wayudo ni stroke ni ma wayude joma dongo. Ma samoro pressure dhi malo, ma e obwongo kucho oxygen ok ochopo maber, ma obwongo bedo interfered with, kata wawach ni ler moro obarore obwongo. Koro ng'ato develop stroke. To seche ma ng'ato nigi stroke, wawacho ni nitie stroke mamalo gi stroke mapiny. Kata stroke mabathe korachwich kata bathe koracham, kata general. Koro yudo ni behavior mar ja stroke king'iyo to dwa chalo gi behavior mar cerebral palsy e nyathi. Lakini gik moko ariyogo gipogore. But anyalo wacho ne jonenowa ni stroke sana sana ni e joma dongo, to cerebral palsy tiyudo by ka nyathi ochopo dweche 3 tichako chich ni nyathina ni
ok olong'o. Kamano nyalo ginyalo nyisowa ni to in types mage mag tuoni eri, ben gi types, ben gi kidienje ma intiere, to gin mage? Erokamano. Kidienje kaka iwachono, wanyalo wacho mana gin kidienje adek. Achiel kuomgi inyalo yudo ni lwet nyathi konchiel obedo affected. Kata lwedo kon gi kon. Machielo inyalo yudo ni tiende obedo affected. Mar adek inyalo yudo ni dende te obedo affected. Kamano. Koro ka lwetege mobedo affected, lwetege mok ti? Lwetege mok ti, to kuonde moko go to tiyo. But wan kaka dhano, kaka moro achiel ok ti, ting'e ni ibedo affected. And nikech obuongo ema control gimoro amora, kobwongo osebedo affected, kata nobed mana lweti konchiel, kata tiendi konchiel, kata malo, wacho ni lwetegi mamalo to gi tiendegi. Gi dho ngere waluongo ni upper limbs gi lower limbs. Kamano. Kapok wadhi e ranyisi kata mana symptoms, wabiro kayo matin kaeto bang'e. Janeno mar Lolwe TV, wadhi matin kaeto bang'e, wadhi nyime kod twak marwa ewi tuono ero mar Celebral Palsy ka chenro en Ngima Mwandu. Odhiambo kawuono wan kod daktari Morris Ojowi mabende watwak godo kendo ofuononwa wach tuoni eri. Wakayo matin kaeto bang'e waduogo e tielo mar ariyo mar chenro ni eri, kik idhi mabor. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV, chenro en Ngima Mwandu. Ka midhiambo ma kawuono watwa kod daktari ewi tuono ero mar Celebral Palsy. Daktari ma wantiere godo en Morris Ojowi mabende watwak godo kendo wafuono godo wi tuoni eri. Arwakini machiegni kendo. Erokamano nyaka wadhi nyime mana kaka nwasechopo kendo wasewacho ranyisi ge, wasewacho gigo makele, koro wadhi nyime mondo nyiswa symptoms mage. Ranyisi mage ma nyathi ochopo godo, to gi age mane ma nyathi ochopo, janyuol nyalo chich ni nyathina ni to koro atere mondo dhi ng'iyane ni to en ang'o machande osiptal. Koro nyiso ni ranyisi mane to gi age, at what month, at what year. Makamano. Erokamano. Joneno marwa, daher mondo koro afuonnegi ni to ranyisi mage manyalo nyiso. To mokwongo daher mondo achak ni kochopo dweche adi tinyalo chich kaka janyuol ni nyathina ni nyalo bet gi tuo mar Cerebral Palsy. Wayudo ni thoth nyithindo ranyisi mag gik moko wuok e dweche adek. To koro e tuo mar Cerebral Palsy sana sana ibro chako chich ka nyathi ochopo dweche adek. Chich ni ibro chako chich ni iyudo ni nyathini ok nyal wacho gimoro amora. En gi shida mar wuoyo. Wang'e ni dweche adek to nyathi ok wuo, to nitie signs manyiso ni nyathini en berber. Wayudo ni nyathini onudore. Gi dho ngere waluongo ni worm like movement. Osho gima onudre, oyom. Yes. Mano kineno kano nyaka cheje. Nyathini olaw chwere dhoge saka sa. Ma in bende ok diere. Mana kaka nasewacho cha, nyathini nyalo bet gi shida mar chalo temo ka gima wuoyo, which will go mabro dhi mbele kabisa. Nyathini nigi gima iluongo ni movement ge mag fuonde ge ok kawaida, ok timre maber. Then movement go bro bet rapid ma ok normal, gin saka sa mago bende nitie kanyo. Nyathini ok nyal ting'o wiye, onudre kaka nwawacho, wiye ok onyal ting'o. Nyathini ok nyal mako gimoro amora. Nyathini bende wawacho ni ok en physically stable. Ma pod wachakwanwa mana en nudruok cha. Ok ng'ute kende, ok dende kende, en nyathi ma yom ma kakikete no e kakiyude. Nyathini kata kodhi oko tiyudo ni
oko nyis ranyisi ma nyithindo ma kawaida nyiso. Nyathi ma kawaida kosechopo dweche 3 kodhi oko apani nyadendi kaka mama onyalo ywak nyisi ni nitie shida gi nyathi. Mano yo ma nyathi communicate go by the age of 3 months. Nyathini bende lewe ineno ka liero oko. Lewe seche mowuok oko cha ema olaw bende koro wuok chwer. Mago ranyisi ma inyalo neno. But then wachako wawacho ni nyathini kochopo by the time uchopo dweche 8 onego bed ni nyithindo bet piny. Ok onyal bet. Then lwetege osiko moka ok yaw kaka joma nyithindo mamoko nyalo yaw. Kamano. Mage ranyisi ma jothurwa wanyalo ng'iyo to nyalo miyo cheji ni nyathini nigi tuo mar cerebral palsy. Mago mana ranyisi to daher mondo anyis jothurwa ni seche mineno gigi dhi osiptal machiegni kodi, nikech kuno ibro yude jolony ma bro nyisi ni ma en tuo ma kama onego kony kama. Kamano. Koro kisefwenyo iwacho ni gini fwenyore gi dweche 3. Kisefwenyo ringo idhi kod osiptal. Daktari oseng'iyo neno nyathi nyalo bedo gi tuo ma kama. Ichako thieth koso nitie kaka inyal geng'e mondo kik omed dhi. Koso en ana gima kosemako nyathi to nitie kanyo. Kasto thiedhe nade? Bo nyathiedhore morumo. Erokamano nyadendi Lorin. Daher mar wacho ni Kisumu County montie ka wan gi facilities mang'eny manyalo konyowa gi nyithindo man gi tuoche kailagi koyudi kendo kotergi chon. Nikech nitie yore mopogore mag konyo tuo kailani. Yore minyalo kony en kaka magi. Achiel kuomgi inyalo timne gima iluongo ni physiotherapy. Physiotherapy ni inyalo rwaye mondo funde moko mane beto jony ka tem rieyo. Yo machielo inyalo losnegi gik ma ginyalo bete mondo gibed upright, mondo that vertebral column bende otem ka gima yudo teko. Machielo inyalo puonjgi kaka iwuoyo, waluongo gi dho ngere ni speech therapy, occupational therapy. Machielo bende family bende nyaka wa involve, makoro waluongo mano ni family support, or rather family therapy and the community support. Nikech wan dhano, wan chwech Nyasaye, kendo gik mang'eny wawene Nyasaye. But then wayudo ni jowa mang'eny koyudo ni nyathin man gi tuo kailani to wayudo ni ipandogi mondo kik ji nene. En nyathi ma kata ka welo biro to pande to kot. But then kwatimo mano wachako interfere kodgi psychologically. Gineno ni to wan tang'o miyo koherwa. The fact ni ne en gi brain damage does not mean no lose all the senses. It means ni pod nitie some sense of belonging ma en bende en go. Koro kwatimo magi duto to nyathini can lead to almost a normal life. Waluongo ni activities of daily living ma normal. Mana kaka nawacho ni physiotherapy ka ibro puonjgi, inyalo nyisgi kaka ibet, gibedo trained on issues pertaining to toilet issues. Inyalo puonjgi kaka idhi cho occupational therapy nyalo losonegi commode ma ginyalo bete sama gidhi oko, gik makamago. Ineno ka nitiere joma nyithindo ma nigi tuo ni eri ma bende kamo kako nindo no tuo ni omako dende te. En ng'ama itimone gimoro amora. Kamano. Ok ang'eyo ni be rwecho ni be nyalo rwaye ma kata chak bedo piny ma chieng' chak kata move lwetege gi onyalo timo kata kalam ni omak motegno. Lakini be nyalo rwaye to nyalo kawo haolo mondo rwaye mochak kata timo gik moko mos kende nuo. Erokamano. Mana kaka nawacho ni nitie yore thieth mang'eny minyalo timne nyathini and inyalo rwecho
inyalo rwaye ma fuondegego dog ka gima kawaida ma bende otemo lead normal life. Nikech nitie mashinde mopogore opogore mitimo go ruechone, ok time kidala kinyaluo. E gimomiyo nawacho ni kanya ng'ato neno ranyisi mane wawacho ka, to dhiye osiptal machiegni kode, oyud jolony mondo jolony oore. Mana kaka nawacho, an antiyo Kisumu County Referral Hospital, but wan be osiptandwa maduong' machiegni kodwa miluongo ni Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. Kanyo be wan gi physiotherapy department manyalo handle issue, wan gi rehabilitation kama nyalo rehabilitate nyathini, matim ni gigi, los negi achiel ariyo manyalo miyo gi bede ngima makawaida. Iyudo ni thoth joma itemo penjago gin nyithindo mopande, but mobedo exposed mo olowo achiel ariyo mowachogi, gibiro bet ka gilide ngima makawaida, ginyalo timo tijegi makawaida. Wachako wayudo ni according to studies, wacho ni intelligent quotient mar nyithindogi is usually above 70%. Kuro magi joma nyalo lead normal life so long as ni what seek medical intervention e wang' saa. Kamano. Ero kamano ahinya. Samoro ng'ama miyo nyalo mako ich deno nyuol nyathi to wuogri nigi tuoni kaka first born mare. Ok ang'eyo ni jomoko nyalo bedo gi luoro. Ng'eni kisetimo gimoro kokuongo timore e ngimani tidwa chakino mar ariyo. Gini eri en genetically koso en hereditary koso en tuo ma kaka nisenyiso ni ikose janyuol or daktari machon ng'ama nyuol. Ero kamano nyadendi Lorin. Daer mondo awach ni kaluwore gi nonro mosetim, gini ok en genetical, ok obed inherited. Ne awacho factors mane awacho ni gin shida ni nyalo timore nikech mama. Nyalo timore nikech immediate intervention ok otim. Daktari nyalo bet ni ok otimo intervention nikech samoro gimoro onge. But majorly wayudo ni the oxygen supply in the brain ema bedo interfered with in most cases. Then mama bende nyalo nyuolo nyathi ma nigi kilo mapiny, ok ero mare, onyalo guogo, to oringo otim immediate intervention. Mago mana achiel kuom ariyo. But wayudo ni ok en atamalo mang'eny mar nyithindo man gi gik mwawachogo mabet gi cerebral palsy. En achiel ariyo adek moro. Yes. Kamano ahinya. Tuo mar cerebral palsy ni to gi tuo mar neko, mental health. Ok ang'eyo ni to gidhi kanyakla koso nitiere pogruok moro matin. Ero kamano. Tuo mar mental health wayudo ni thoth tuoche mag mental health kata wacho ni psychiatry kata tuo neko thoth gibedo inherited. But kaluwore gi kaka piny sani dhi, nitie moko mok inherited. Tuoche mag neko mok inherited. Wayudo ni piny sani ji nigi masira mopogore opogore, so iyudo ni jogo develop stress and later on develop depression. Depression ok bed inherited, it is something that is acquired according to me. Then iyudo ni nitie jowa masani kata nyithindo masani odonje yedhe mopogore opogore, nyasore, kong'o, gi end up giyudo tuo mar drug induced psychosis. Ma tuo mobiro nikech madho kong'o, madho nyasore, madho kuber mang'eny. Iwinjo? Mago ok inherited. So gigi kata cross, not all of them are inherited, some are acquired. Like kidhi madho kong'o, I blame jodala unie mome madho, dongi ne madho. Wach ni nyathino heri, nyathino timang'o, mago onego bed ni onge. So we need a lot of support to the society mondo kik. Koro kaduoke penjo mani penja ni to tuo mar cerebral palsy gi tuo mar neko nitie pogruok. E medical field ka tuo mar neko fall gi miluongo ni psychiatry. But tuo mar cerebral malaria nyalo fall gi miluongo ni medical. It is medical condition. Yes, but nikech koro odonjo obwongo, mani momiyo koro ochako fall ko manwa wacho cha. Kero kama nyani kiti jimoro wada penji kata kapok otiego kapok imiyo jonyuol manigi nyithindo gi advice ni to ka ng'ato ting'o nyithindo ariyo twins. Ok ang'eyo ni to
ginyalo bedo ka en gi shida go iko samo deliver sanyuol chande. Onyalo bedo gi shida go nyithindo ariyo gite nyalo wuok gi tuo ni kosa achiel nyalo wuok godo. Kopono chendo odiyo bamne kaka ne iwacho cha. Atimo kamano nyithindo ariyo nyalo bedo gi shida ni kosa achiel. Koso erokamano nyadendi Lorin, ipenjo penjo maber kabisa. To wayudo ni nyithindo ariyo twins mane iche, ng'ato ka ng'ato nigi yore mar konyruok. Koro chances en 50-50. Nikech samoro mama ni mane nyodo ne mokwongo kaka much chendo in kaka ng'ama mapa ni ng'eyo. Joneno wabe mose undergo that process ung'eyo. Samoro odiyo bamne otamore nyuol ok nikech hero mare to nikech rem. To ka nyithindo gi ne gin jariyo to kuom awe maber kata awe marach moro cha nodiyo bamne to macheche ma wiye odiyore kende. To mar ariyo ni ng'eni koro bende dhi beta gi ngima ma kawaida manyiso ni nitie chances ni mokwongo nyalo bet gi cerebral palsy to machiche mar ariyo onge go. Kata nitie chances ni mar ariyo nyalo bet go to mokwongo onge go. Kata nitie chances ni gin te ginyabet go. Kero kama daktari no kinyiso ni seche mag bede ye kaindi bende koro serumo inyalo miyo jonyuol mane kod nyithindo mag nikod tuo ni eri advice machal nade ahinya mago ma bende ok dwar tero nyithindgi gi osiptal pod pando gi plus janyuol mos nigi nyithindo ma nigi 3 months to neno ka nyithindo nigi search ni symptoms to pok gikawo okang' mar dhi e osiptal. Erokamano adhi duoko penjo gi kaka ipenja. Mokwongo daer mar wacho ne jowa ma jokanyanam ji duto te ok kata jokanyanam kende manenowa e Lolwe TV odiochieng' ma kawuono ni tuo ma kawuono wacho ni en gima inyalo kony mana kaka nasewacho. To daer mondo ka dipo ni neno ranyisi ma wacho go to idhi e osiptal machiegni kodi. Osiptal machiegni kodi ok onyiso ni nyaka obed mana osiptal maduong'. Kata obed mana dispensary mane bath dala ucha. Nitie jolony ma sirikal otero kanyo. Wan kaka Kisumu County Government, wan go osiptende mang'eny matindo nyaka maduong'. Koro kichako gi osiptal machiegni kodi no, ka jalony man kanyo oyudo ni gino ok onyal manage, obro ori e osiptal kuma inya yude konyruok. Mano be yudo mana konyruok nyathiwa. Mar ariyo, daer mar wacho ni ne wawacho ni gini chako ne ka nyathi ochopo dweche 3. To by dweche 3 kane mama oluwo chike mana temo wacho ka antenatal clinic, then onego bed ni pod odhiye child welfare clinic. Koro daer mondo anyis mine wa mapek gi mosenyuol mondo make sure ni gidhi e clinic. Clinic no nigi ber mang'eny nikech onyalo miyo i-detect gima rach chon. Mar adek kendo mogik, daer mondo jowa duto te wabed kwasik gimiluongo ni medical intervention chon. Kiyudo ni shida moro amora nitie, liet mang'eny kata ka ni nyuolo nyathi ma kawaida nyalo interfere gi brain ma nyathini bed ni koro nigi tuoche magalagala kaila mwawacho gi. Kamano. E janeno mar Lolwe TV, chenro ne en Ngima Mwandu. Kamidhiambo ma kawuono ne wan kod daktari Maurice Ojowi mabende watwak godo e wi tuono ero mar Celebral Palsy. In janyuol mani kod ich kata mapek, janyuol mani kod nyathi mapok ochopo dweche 3, iwinjo kaka ojiwo jonyuol nikech opuonjowa makare, opuonjowa symptoms mag gigi, opuonjowa kaka gigi bedo cost, tuoni bedo cost, kaka ikele gi ranyisi mage. Ojiwo mana jonyuol ni dhiye klinik, en mana dhiye klinik mondo ifweny tuoche manyalo mako nyathi kapod gitindo mapiyo piyo mondo iyud kaka inyal kony nyithindo gieki. Gikanyo e bende mwachopo godo e giko chenro marwa mar Ngima Mwandu mane waikonu midhiambo ma kawuono. E loru to chungo nyinga Lorin Manyala, uriti uru masani.